Sirkal osechako golo ringre mag jogo manowito ngimagi Shakahola. E okang' mokwongo, sirkal chano chiwo ringre ji 34 ma wedegi noseyango. Odiochieng' ma kawuono mana anyuola achiel kende manomi ringre jogi 4. To kaka Simpros Okinda leronwa, thoth wede manochopo kawo jogi ywago pek mar omenda mar iko. Higa achiel nyaka ne fweny masira ma Shakahola dwe mar adek higa mokalo, sirkal kawuono chako chiwo ringre joma nowito ngimagi ne wedegi. Lit kod kuyo nokwa kod thieth ma Malindi Sub County Hospital, kama ringre duto manokwany Shakahola osebetie. Wede kod osiepe ochopo mar kawo ringre joggi ne ikruok madhi miyogi kopo mogik. Familia mar Francis Wanje oyudo fuong'ruok tok migi ringre joggi 4 kuom 8 manotho e masira ma Shakahola. We lost 8 members. We were supposed to get 5. That is my daughter, the brother to her husband, her mother-in-law, and 2 of her children. But we've been told that one of the children did not match the DNA, so now we've been given only 4. So we are still hoping that perhaps in the near future we are going to get the others. Familia mar Wanje kata kamano ywago nengo mamalo mar iko ringre joggi kage kwa sirkal mondo konygi ting'o sigo mamoko ne chenro mar iko. What we have right now, it's less than 50,000, and we're going. And we're going to bury our black ones on the 5th of April. That is next week. So you have to move very fast. And even the colleagues that we have around, the situation the way they are, you can just see. Kambe tumomboleza karibu kwa muda kama mwaka mzima. So tulikuwa tunaomba kama familia, naomba msaada kwa serikali. Moko mwede manochopo ka ok nyal kawo ringre mag jogi kalore kod achiedh nade maka kod kacha. Tujui kama mwili ni wetu ama tunabeba mwili ya mtu mwingine. DNA ni mingi zilifanywa. Kuna venye tutapewa mwili, tuambiwe mwili ni yetu, na kuna ile document yote inasema ndo huyu na imetoka hii na result ndo hivi. E okang' mokwongo sirkal chano chiwo ringre 30 modong' kuom ringre 34 mane oseyangi kod wede. Simpros Okinda, Ramogi TV. Tend duond bura